itimo kod piny owacho nyandwat mar Hoho mar Okak. Riwruok ma kedo ne ratich oganda ma pacho ka wuok tung' osuo kod piny owacho ka koro gidwaro ni sirikal omany yore makare mar daro oganda e kaunti za auchiel mani kod midhiero mar kuo mag jamni nyandwat mar Hoho mar Okak. Matimore ka oganda medo dare gwenge ma piny owacho osegolo chik ni ok dwane ne ng'ata ni mara peda omed chwakie. Walter Nyambaga miyo ler mar wach. Odiochieng' mar ariyo tielo mar ariyo mar seto kweth mag njore makwalo jamni e kendo chwen nego jopiny e gwenge mag nyandwat mar Hoho mar Okak. Maromo geche mag lweny 30 donjo kod gige lweny, ranyisi ni sirikal medo yaro bade mar rakruok kod jonjore mosekelo lal ne oganda. E sikund primar ma Kapinda Sum, apisas mag arita kwe chiwo arita kwe ne jopuonjre madok dala bang' yudo yweyo madundo motelo ne yudo yweyo mar midterm kaka chiwo thuolo ne rakruok kod jonjore. Jodak dar ka koro rakruok odong' e kind apisas mag arita kwe kod kweth mag jonjore ma ichak seti rogo magibute. Kitu yanashinda sisi tune hawa waka na bunduke, lakini waje tubebe bunduke. Muone mutapea tu taiga 10 tu sisi tunavugusa. Hiyo tu. Hakuna maneno mengine. Kuna haja kila siku tutasema ukweli. Siku gani hii matunda itasa? William Kurer en achiel kuom jadak ma Arabal kendo miyo wachal makawuono. Sijui tuongee aje alafu serikali wasikie. Sijui tuseme nini sababu sisi ni Wakenya kama wengine. Sasa kama wajangili wanaua serikali wenye wako na personnel. Sembuse sisi wananchi yenye hatuna kila kitu. Dul makedo ne ratiro mag oganda pacho ka koro makamen kod piny owacho ka gidwaro ni mondo piny owacho many ngadho moko mag reso oganda madar ka ok giyango kuonde mag gidhie. Jokedo ne ratiro mag oganda wacho ni jok mawinjo matek e kinde mag dang'ni mag dar okelo kanyakla jodongo man kod pek e wuoth, jok modak kod ng'ol, nyithindo matindo kanyakla kod jok matuore ka midhiero mar darno bende omako nyaka mine mapek. Duolno mar Kenya National Human Rights Commission lero ne jok madargo wuok e lopegi ka gidhiyo kuonde moko mok giyango e kuonde ma ok gin kod adieri kod yudo chiemo, pi, kanyakla kod thieth e kind gik mamoko. Bende duolno gidwaro ni sirikal koro kaw ting' mar jok madar e kendo chiwo negi arita makare e kuonde ma gidakie e kanyakla kod chiemo kod thieth. E Kenya National Human Rights Commission bende dwaro ni apisas mag arita kwe oti machiegni kod loch nanga ka koro gijiwo jochiw kony mondo chwal sir ne jogo man kod pek. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto kod nyawadgi